Dak e bombe ijiwo mondo ti koda aluora magidakie e loso chiemo mathoth. Jimo makamaendi nogol koda Peter Odero mar riwruogno ero mar United Destiny Shepherds mayudore kar dak Manyalenda e boma ma Kisumu. Peter bende ojiwo rowere mondo odonjre tijego eko mag pur kar rito tije mag andike apisa. Ka oyango ni pur en gino ero mabende nigi yuto mathoth mokalo ka ng'ato tiye mateka. Moloyo rito mogo eko mag andike apis. Bende okwayo rowere pacho kaendi odonje pur moloyo tiyo kodgi gi wechego eko mag siasa mamiyo bende giketho koda ka mwandu mabende jomoko loso e kor gwenge ma pacho ka. Because ng'ato nigi hape. Kendo anyalo wacho ni weche mag pur tok dang' wawuondre. Bedo wich kuot kwa winjo kaka yudhe ma oko kata pinje ma oko gwenge moko timo maber e yore mag chiemo. To en tabu seche moko kwaneno ka jomoko biro kata mana sani wawuoyo ni nitie jogo ma dwaro kata mana lode to ka gibiro kuonde gi to gikoso. Tipo yudo ka deye motie mibiro yudo e puothe mwalo ka. Ibiro yudo jodongo motie manie i puothe ma primo tiyo. Yudhe to rie town ni dhi kumanyo tich. Tijno be gichopo kuro gibedo frustrated ok giyudi. Koro ka gichopo kanyo to josiasa donjo gi siling 50 to gidonje iye koro gikawo ni mane tich. To sami tiyo to hinyruok be wuok e tich. Waneno gik makoro timre sani koro warie post election violence election mar Kenya. Wadwa bet kanye nyalet ka waneno ka partners mamoko koro withdraw nikech koro weche mag election dwa bedo gi tension, koro gineno no ginya operate within Kisumu. To agombo ni yudhe kokao time margi mobedo oko mar violence machalo kamagi kata obedo kama ginyalo time gimoro manyalo kelo konyruok ne community gin giwegi be. To wabro kelo community bedo gi kwe mowinjore kendo wabro yudo support mowinjore kodwa. To gimaduong' manyalo wacho ne rawere wabed piny wawuo kendo wanyisgi ni nyalore nikech jomoko neno ni nyalore kendo timo sani. To nitie gik mang'eny mwanyalo timo kaka rawere mok wadonje gik moko manyalo ketho ngimawa kata manyalo miyo wanen kaka jogo moko ikre ne konyruok margi kata na future ma kuma wadhiye. Wan e generation masani kaka rawere kendo generation makiny bendo depend kuomwa. Kwa misdirection